Dogi yene jo mambuda go gin jo mariek. En ngama ko ngiya kama to se somo paji. Okay, no ngena ni kwalo gwen go. Donge mi winjo ni until further notice. Okanye makoro jambuyu fwenyo godo. Mijinga kwalo gwen tu jak Mijinga kwalo gwen to chakuse area omera. Bona joma dongo go bwana iwinjo mabuyu machon go. Uone machon. Ae. Uone machon. Mago masiaidi. Makane masiaidi. Ere kaka ngato biro gokinyi to ngiyo pat manie dhoot. To kako ne na chuodhe pat ni to wacho ni koth no chwe kure ni matho. To kene je ngisa uru kama no miele thuma mera mokwajo dwaromi. Mera tingene dhoot to nulora lora. Dhoot to nuloro. Kendo gi. Mera iseto tiende wago. Wakoche no wuogi dirisha. Wakoche no wuogi dirisha. Oumo nyaka beso oumo kube. Kube umo tiwe ta. Nyangile iweka liel. Iweka liel. Ngithi ongora. Vera. Ongora mori uregi disco matanga. Ije kama mama unyiso ito konuti nyiso unia. Baba unige wach moro. Kikudhi nendo. Bana to samoro masa michwanyo bwana. Masa michwanyo bwana. Masa kiaka ko chakosea gini jambuyo. Jambuyo ne tije tek bwana. To jambuyo ni ndalo mapoko cha mosara. Ger. Seche go owijo mana lendo mag kuyo. En mana kama ingane kama Freddy Afujanam. Ni Freddy Afu. Freddy Janam moro ni wijo niya. Makwongo kapoko lendo tiko gijo ka thum moro kwongo niya. Malito siko ni malito siko kangi. Tingade. Tumokru. Kati wijo ni ande. Wala no lendo mag kuyo mano senendo mano gol mana kana mustamu chware mano bido nindo kena ngowa. Iwinyi ni lendo go. Yutere mani wi. Abende le ngama ni yudo gi gaset chon jaduong mokti to bende ngama ne kidwa ngie dala ma pesa nitie tiyudo ka olande gaset ton olande gaset kanye mane joter yudo ga information iriambo abiro teri bayo onda teri chamo ngege mijina jambuyu tije teko mera. Jambuyu koro onge pesa. Sama koro onge pesa. Tinge kata kaka rate sandore. Iwinjo ka toj koro ma betri. Okwongo mogi. Idhi girudore mageng'ok. Awinjo ni betri ne ng'ok. Morudore mang'ok. Makoth odhi ogoyo. Ochako duoke radio mere miwinjo ka koro no lwenda moro kale rete no. Mano ng'e ni ndalo no jabuda winjo matek. Jambuyu onge gimoro. Aya. Odhi oyudede gire mo mathini. Betri marateng. Everready paka power. Okalo nyaka marambulu manyicho siepne ma Nairobi biro lime go momiye. Makwarto no kochamo msara once a while. Ai yudo ka jambuyu machon jabuda go. Yudo ka dhogi ne mit. Mera uchama lot. Mera bodwe nego jambuyu kae no se donjo gi kwota ne moro. Obulle. Bane bujiko kae. Bane bujiko bujuri kia kata kuma jaduong nyewe go juri. Ni ngad kuon mathini tere ne baba. Apilo itori nyaka pona apilo bwana ni tori egi moki cham. Kawinjo gania ting en be mogongero ni ani nyathi miore machamo chieth maduong. En mwen gi msemogo. But en gi nyathi achiel moro machogo. Mabende chogo to nyaka cham lwete. Chogo ni maswayo ga gimoro amora makata gimo kitimo. Bwana gik mane otimore sikul. Obiro full. Ni baba uwe makori dware jambuyu bwana to jambuyu tije tek. Poko no listen be poko no yie koso. Podi. Owinjo nyaka japuonj wacho ni nyathini to yie ni miya kede. Baba uduog chwadi makoro japuonj dade mana kuomi. Omeri mai. Ola ni ibiro nege. We negi ola. Iwinjo ni nyathina biro ngondo luth. Bwana gima abiro jao lando bwana kesi matindo otimore to chwanyi gi modheri. To modheri bendo ramonia ni nyaka sugino dhia supreme. Bwana ni koro dhi report. Ni jambuyu we ibiro wuoyo gi baba u. Ito jiko mama masa monyeo. Bwana to jiko no bende ali mane nitie. Adier oselwar ne kata modheri didi. Piere onge. En gima piere onge. Yomo ni lingo ni pugo buro. Buru be. Kamo sakia gimogo piny. Umuoche lweta. Samoro mama uwe moketo kata yuech kamarach. Nyono luari. Mera malu Kata mos mano nyeo gi pes chama. Iwinjo niya.
Angni tiek gi Angni wuoru. tiek gi wuoru. An tindi ewa, tindi pong. Ipong, idwa goya. An kamoro manuduogo winjo. To samo sema nopong ma preso muojo. Iduogi winjo niya. Ni imulo kiang'o opongo lweti. Tirom ni ipenja ni to opongo hao. Irom ni nyathiwa. Ni Omera. Wetugo. Ang ni radi gi babau. Ang ni radi gi babau. Okudwa luok. To samoro iyudo kata kama. Wakoche madongo peso lale ot ka. An kama koro noduogo ka koro jambuyu na noduogo tamo go wang'a. Bana na chwanyo madhe ogoya kare madhe dhi ogoya mohinya koro ing'ena sika ywaka nikech ang'eni babu ato koro ok nyal mana mitanga duogo ni nyathi ma ywak no ang'o machamo ang'o machamo ing'eni pod mere mohinga ma pod onge kaka nyalo wuoyo to jamasana ema winjo noweyo rombe ochamo bando bwana jambuyu nonyona ok nikel rombo no ka mondi kare oseng'e wuoyo gi rombe wetene we rombe wetene chamo alot. Odhi bayo gi rombe to we rombe wetene chamo alot. Te nodwaro alot mokedi. Chieng' manang'e ni Fadhela na ng'ama rach adier. Bwana, ndika chake ni en gi jachien. Ndike jambuyu bwana, jachien notere ndike jambuyu. Omera ng'acha ni nega. To pod itini kiariambo ndika idonje boy, iriembe boy. Ndika bodhi otuch. Makusudi yake. Mera, eto mano ni duogo kata ndika ne ot nang'o yawo. Dong' ang'isi ni an kora chako penjo ni tanyalo timo ang'o mondo alal kata piny ni bwana muonyo nyaka kidi. Ndi winjo ni kimuonyo kiti adek tok dhi chwadi. Donge osiepena ma wakoche kora temo penjora godo. Kuruto giri kora imanyo kuruto ang'o minyalo timo ni tudlum. Atudo amuonyo kidi. Ket kitunge yuothi. Ket kitunge yuothi. Omera. Bwana norodha gi kitunge yuotha. Sebudho ka bwana. Ati wacho an jambuyu na abi ndike nadhi ariemba ndika ga boye kama nikech nakiariembo ndika maber. Bwana kare adhi nyingine nyaka nigori piny. Nyaka igori piny king'eriembo ndika. Kare kamoro dhi onene lo. Ndike tiwinjo ni ng'ama nogore piny gi ndika ni. Awe kata nidwa na first day. Nikech inyori iwuok mapiyo. Ta wuok ka wacho kiling'o. Ni na inyo tienda kelo landa jawi. Ni mano noeri. Ni mano eri. Gitiyo gi wach moro ni nyathi mirodhe moher. Bwana wasebudho ka bwana. Wan sitieko ndalagi. Wasebudho ka.